Nyakora Mugejwang dakika ina parko da chiela tok sa chiel marokinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejwang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod nok mar arita e kaunti ma Migori kaluore kod weche mopogore mosebedo katimore e kaunti ma Migori. Juma mokalo ne wanno ka jopiny ne omonjo tesendo bila mano ma Makalda mayudore sub county ma Nyatike e kaunti mano ma Migori e kinde ma jopiny ne obago ng'anyo kendo rakruok no bedo e kindo bila kaachiel kod jopiny ka jopiny ne obago ng'anyo ka koro ne giywaka kotudore kod rochruok mar arita mosebedo e kaunti ma Migori. E kinde rakruok makamano ji ariyo ne owito ngimagi ka obila buora kata mathoth bende ne ohinyore e kinde ng'anyo makamano. To kotudore kod rochruok mar arita mosebedo e kaunti ma Migori, sirikal ne okawo okang' mar tero obila ma majoni kata GSU mar mondo mi okonye e keto arita makare e kaunti mano ma Migori. Kata kamano nyaka sani jopiny e kaunti ma Migori bende ywak ni obila ma majoni koro sandoge ahinya nyato weg nyamburko kata weg matatu mayudore e kaunti ma Migori. Sani koro giywaka ne ok ginyal dhi mbele kod tijegi e yo makare kaluore kod kit sand makoro obila mago mag GSU sandogi godo, gino mamiyo ok ginyal yudo yuto gi mapile ka pile e yo mawinjore. Nyakora Mugejwang otudore kod nok mar arita e kaunti ma Migori mane thuon wach madwa twak okinyi makawuono. To twak maket kod ma okabibedo godo kenda, ntiere kae kod welo mantiere godo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Antiere kod jaod bura machon ma Migori kata former Migori Women Representative mano Dr. Pamela Odhiambo. Machiegni ahinya daktari e twak marwa oyawre, ichiew nade? Erokamano ahinya Joyce, oyawre ahinya, achiew maber kendo yiena gi kanyo ni mondo awach ne jomigori no yawre uru kata tek kamano to ng'wono ma Nyasaye pod oromo wan gi geno. Machiegni twaka. Erokamano. Wendo na machielo Nyakora Mugejwang antiere kae kod Kennedy Odondi. Kennedy Odondi en janon weche mag siasa. Oyawre Kennedy, ichiew nade kendo machiegni twak? Achiew maber nyamera kendo waduoko ni Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo neno odiochieng' kawuono kendo walekawa mondo mi wago mbaka gi nyikwa Ramogi kaluwore gi weche matimore alworawa mar Kaluo. Omiyo amoso nyikwa Ramogi kumoro amora gintiere kowuok dho wadi nam chumbi nyaka Imbo nyaka Nyatike wuotho gi kuma wae ni ageno ni gichiew maber kendo gibed gi geno. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakora Mugejwang wendo na machielo mano Beno Nyach ma bende en janon weche mag siasa obobedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Chwalnwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuo kariede ka 600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losnwa kanyo ko jafombo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma kama ji ariyo ne owito ngimagi ka obila buora bende ne oyudo hinyruok kendo mwandu mathoth bende ne okethi mane tesendo obila ma Makalda mayudore sub county ma Nyatike e kaunti ma Migori e kinde rakruok mano bedo e kindo obila kod jopiny ka jopiny ne obago ng'anyo ka koro ne gikwedo wach mar rochruok mar arita kwe e kaunti mano ma Migori. To magibiro kata ywaka mano mar jopiny biro tok ka nitiere achiel kuom johala mane ochiel gi lisasi ma owito ngimane mano otieno mar tarika 12 mano mar dweni. Wawinjane report makamano monde. Kalabeni tendre ite kwe wachi ni gionge kod report mag ng'at moramora mane ochiel kod magine ma owito ngimane e kinde rakruok mane obedo kindo bila ka achiel kod jopiny mane omonjo tesendo bila ma Makalda e sub county ma Nyatike ka giywago rochruok mag arita kwe. Moko kuom familia gwego mag Makalda kod jopiny osewuok oko ka wach rawere ariyo ne owito ngimagi e kinde rakruok no. Ni koro nyore ko suti nyamera ka eri ko e business ne sariyo pokoromo osesute ka achiel gi chuore poko tieko dwe kata dweche ariyo ochako suti ng'ama chielo ka jopiny oneno lit ma jopiny owuok mondo giyud ratichgi ochako negi ji matiende ni wan e Kenya mane kwa national chakre be wasekwande DC Dio OCS OCPD omi transfer ode. Sharona Wuoni oyango ni owadgi manyinge en Kevin Omuto ne lisasi omako e agoge e kinde moro koni owuok e tich ka odhi dala kendo ne owito ngimane kanyo.
Ywaruok ni kinde obila kaachiel kod jopiny mane okelo tho, hinyruok kaachiel kod kethruok mag mwandu, okwede kod jopiny kaachiel kod woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed obende koro ose obila kuom tiyo kod teko mathoth. Security momiwa namba achiel gikia tije manokelo gi ka. Namba achiel security mobiro ka giweyo rito jopiny, girito businesses mag ji mopogore opogore. Lynching site mano namba achiel kama security monego ritwa rito. Namba ariyo miere jo pesa kanyo miyude security monego bed ni ritowa. Koro nyo giwuok gi kwe ma gidhi nyaka dho gate kanyo, lakini e kindgi moko kanyo moko nyochako bayo kite nikech kora pari kanyo nyisgi ni girito jatelo maduong' biro mondo wuok kodgi, ne girito mar seche mang'eny. Koro gin ne gineno ni jogi ok dwar konyowa, koro gikawo chako bayo kite, gichako wang'o gik moko, gichako gore gi polise. Bang' mano koko nobedo mang'eny kabisa marach ma giwang'o gik moko ma vijana ariyo nonegi. Jodak Manyatike kod jotelo ma opogore opogore wacho ni gisebedo ka giywago rochruok mag arita kwe, to tindari kwe ok osebedo ka winjo ywakgi ka koro giramo ni obila ma osebudho kanyo nyaka koro loki. Jopiny ywak ka giwacho ni polise Manyatike ka osebudho, ging'iyo gi jopiny kata kok kuo mar bunde mar jookono, nitie gik maricho ma gineno ni polise gitimo nikech ng'iyo osebedo mang'eny. Ne gikwayo ni mondo jogi obed transferred. Action noko kaw ma jogi noko bedo transferred. Ok ni ok gidwaro police area, gidwaro police but giwacho ni kelnwa uru moko mapok ong'iyo gi jogi. Mano kel Nyatike ka gingirito sites mag mining, ogirit jopiny. Mar ang'wen mogik ne wakwayo telo mamalo mar gavana Ochilo gi teko ma en godo. Olwilnwa jogo miwa kata moko bio konywa nikech gisebudho ka. Giwacho ni nitie jomahundu ma omanre kod bunde machal ka gima tiyo kod obila e monjo johala e kar dak Mama Kalda. Kamishona ma Nyanza Flora Moro mane olimo tesind obila ni Mama Kalda ne owacho ni obila onge kod lipot mar ng'at mane onegi kod lisasi ka gimong'eyo en obila maromo 6 noyudo hinyruok e kinde rakruokno, kendo mwandu mathoth moting'o nyamburko mar obila ne okethore. Moro ne oseyo jopiny kuom tiyo kod teko mathoth e kinde mane gidhi manyo ratichgi e tesind obila Mama Kalda. Adek mokalo nitie nyako matin miluongo ni Jedida manogo gi bunde, chuore be nogo gi bunde, ma sani gin joma ong'ol. Jedida ok nyal wuotho kendo e ngimane, sani en ng'ama ong'ol ma koro gikete wheelchair nyaka chieng'. Nyocha kijana moro bende matiyo M-Pesa mane area achielno bende ogo gi bunde ma eto to koro tho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Adona chak kodi Dr. Pamela Odhiambo. Ang'o matimore e kaunti ma Migori? Neno kanyo ka jopiny ne nitiere kod ichwang'a kaluwore kod nok mar arita, gino mano miyo negi monjo tesind obila mano Mama Kalda mayudore e sub county ma Nyatike e kaunti ma Migori, kendo kuom hawi marach ji ariyo ne otho. Ang'o makelo nok mar arita e kaunti ma Migori? Kendo winjo kanyo ka jopiny bende ywak no winjo bed ni obila madongo mano moting'o kanyo DCDO, OCS kaachiel kod OCPD winjo bed ni miyo transfer mar mondo mi kwe obede kaunti ma Migori. Daktari. Kapok adwoko penjno, yiena mondo akaw thuolo makende kendo mar kuyo kod jonyatike, kendo wacho ne jonyatike ni mosura ahinya. An mabet ka ni anyar Nyatike, onyola Nyatike, adongo Nyatike. Kiwuok Nyatike center kama gigi koro timore ma rach ahinya no, nitie kaka inyalo wuotho ka in gi tiendi, to an kaka jang'wech mabende ne nyalo ringo chon. You need about 1 hour mondo iwuothi kia kama dalawa nitie gi Nyatike kanyo. Koro an familiar gi weche madhi kanyo. Omiyo joma nyocha ohinyore duto nikech lweny manyocha obedo no, atimo negi mos kendo akwayo Nyasaye ni mondo omigi chang makende. Joma nyo wito ngimagi nikech wachni bende agoyo mos makende ne mieregi, wuonegi gi minegi, mondegi kata joma nade ma gin go related. Nyaka wan gi wawinjo midhiero no kendo ok ober. Kaka ng'eyo Nyatike, awacho ni nadongo Nyatike ma wuok gi Nyatike kanyo kasebedo ng'ama riek mong'eyo gima timore. Nyatike yande en kamoro ma weche aina ma koro watimogi kata ma waneno gi yande ongega. Sana sana weche mag violence gi kuo kata attack mag bundegi ne tin ahinya Nyatike kanyo.
to kata mana ng'ato makao ligangla ka ketho go ngima wadgi mago nyocha tin ahinya tike kanyo. Omiyo gima timore ni en a phenomenon moro mopoyo jogi kendo ok en wach mayot ahinya e liari kacha. To gima ang'eyo nosebedo kotimore e dweche moko mokalo kodok chien kae, nitiere kaka midhiero moko osemako ji kanyo. Jomiwinjo ka giywak nogogi bundego, nogogi adieri, kendo sama nogogi gi bunde kaka nyako magiluongo ni jadida gi chuore no, ne en gima otimore kapod koka ji loro tijegi wuok kadhi e udi saa achiel gi nus ariyo kae. To kata kijana manyocha onegino bende onegi ka en ng'ama loro tije mar kama otiye mar M-Pesa mondo owuogi ka koro odhi kamodakie. Koro wach bundegi nitiere ywak ma kopogore kata gi jomonegi bundegi. Ndalo moro machien ka nyaka jok moko mobet abeta gi beti kiwito e dhokuja kanyo to ibeto gi be godichieng'. Kaka an mabet kani Suna West e kama dalana nitie Tanyar Nyatike. Nitie kijende 4 moywago Suna West mowuok gi boda ka kelo jowuoth Nyatike ka to ok giduogo ka gingima. Pikipiki mane gidhigo go be pok oyud nyaka sani. Koro ywak osebedo liare kanyo kowuok kuom jopiny ni yawa konywa uru mondo wang'e ni to walifu makoro dhi nyimeni oa kanye to ng'ama time to timore nang'o. Koro wach ni kata nyaka sani nitie kaka jopiny pok oyudo duoko maber kowuok kuom idara ma polis ma bende gigeno kuom gi ni e jomo nego bed ni rito joma ok nyal ritore kendgi. Koro kaka sana wach bunde ni bende anyuola mar Nyatike ong'eyo ni polise ema ting'o bunde. Wach moro ni kata jomoko nyocha nigi bunde moko modonjo kanye ligali yande pok obede kata polise go ne pok owacho kamano, nikech ka nitie kaka dipo ni nitie jomoko manigi bunde ma illegal to joma no kuongo nengo go kata koko e wach bunde ma illegal gi ok no nengo bede dara mar joka DCI. Koro magi duto pok otimore liare kanyo. Kuom mano wach mangima mantie ni all of a sudden nitie kaka security koro is elusive in Nyatike kendo ji odak gi luoro mang'eny. Mae wach manyomiyo ka koro chako negi kijana ni motho adieri gi bunde e sama pod chon no bende to nyojo piny oneno ni wawuoguru oko kako ganda mondo wagol duondwa mondo sirkal ong'e ni nitie kaka wan gi chandruok mondo konywa. Mak mana ni nikech kata jok manogo gi bunde mbele dwe about 1 month magiwacho no nitie kaka report mora mora ma jopiny oseyudo kata gimitime kata gimo intend mondo timre nyo pod obedo maonge. Koro mae maparo ni okelo ich wang' machal kama mondo jopiny owuog oko mondo koro gimany kwene kaka team. Nyalo bedo ni obila ema ninde tich kose ang'o manyayo wechego mag njore, nikech ing'iso wa historia mago mag kit njore mosebedo e gweng'go mago mag Nyatike e kaunti ma Migori. To bing'e ni kinde ka kinde wacho ni nok mar arita kotimore dichiel to ok wanene kendo wanyalo wacho ni obila otimo tijgi e yo makare. Nyalo bedo ni obila ema ninde tich kose nitiere riwruok moro e kind obila gi jonjorego ema koro nyayo weche mag nok mar arita kose ang'o matimore hiye. Mane kaka nenore ne jopiny. Nenore ni nitie kaka ywagni kata kochope ito bilagi nikech kama iwinji wacho no en aluora mar kama bilagi odake miluongo ni kambi gi maduong'. Nyaka jatendwa maduong' ma bende gi jo sirkal mamoko DCC gi DOs gi joma kamago odak kanyo. Kanye ofis gi nitie to bende aluora ne magidake. Koro ing'eni ka ywak ma aina gi osebedo katimore to onge duoko mawuok. Koro gini nyalo miyo ng'ato paro ni to dipo ni gin giwegi ging'e wach moro matimore mopogore gi gima jopiny ong'eyo. Koro mae wach ma aparo ni chando chuny jopiny ma Nyatike. To kasewacho kamano to yiena mondo awachie bende ni jo idara mar arita kwegi kawaida kata kako sewachnwa gi jotendgi ma national ka ok ging'eny ahinya ma ginyalo bedo mathoth. Mak mana ni kada bedie ni nitiere riwruok moro kata winjruok moro e kindgi gi jopiny ma ginyalo yudo information e samo winjore to gikawe action bende samo winjore. Taparo ni de ok wagi kama wagikeni. Koro ataparo ni mae kama chandruok nitie. Ok wanyal wacho ni polise gi ema koro nyalo bedo ni ong'e wachni kata gikia. To kaluwore gi kaka wachni osechuogore
to nyisa ni nitie kaka gima luongo ni communication kata bedo thuolo kata keta yanga gima giwinjo ka jopiny kwayo to kod action magikawo kata bedo ni pok giyudo ng'ama timo marachno. Ting'eni kada giwuok oko to giwacho ni wasewinjo wach ni waluwo hondo makama, waluwo route makama, wamanyo gini gi gini. Konywa uru ng'ama nigi information. To wach ni apani dokelo kwe nyatike. Yena mar mondo mi arwaka Kennedy Odondi janon weche mag siasa twako kiny makawuono. Kennedy karwaki twako kiny makawuono. Ang'o makelo nok mar arita e kaunti ma Migori ahinya to kar chung'od bura mano manyatike mage gwengo mago mag Makada. Onyalo bedo ni nitiere weche mag siasa moko mabende odonje iye kanyo kose gin mana jonjore makoro oyudo bunde makoro wacho ni wan koro gwengegi we koro watima monja ma oyaye. Kennedy. Erokamano nyamera Dorothy kuom wathuolo mar mondo mi wawuok e jodalawa Migori County to gonagi to gidala makoro wae miluongo ni Nyatike. Wakunga kao kuyo na makende kamiyo jodalawa mowito ngimagi kaka specially kijana matin manyonegi miluongo ni Onyangone. En wach ma lit ahinya. To wach Nyatike kwa wuoye en wach ma lit nikech wawuoye kumonyuolwa akanye kuma wae. To daer wacho ni Nyatike nyaka arita kwe kachako gi Raymond Omolo gi CS Murkomen nyaka Nyatike kuma girangi gi wenge ariyo kabisa. Nyatike kirango Nyatike resources mawuok Migori Nyatike ne kuma golo resources mang'eny nikech ne kuma mining timore. To kotingo jodak kende ma Nyatike otingo nyaka ja Tanzania. Nyatike otingo nyaka ja Mombasa. Nyatike otingo nyaka ja Central. Nikech en kuma otingo nyaka ja China. Nikech en kuma imanye mwandu mar gold nikacha. Koro miyo ma kelo nyaka jo waundu nyalo wuok kuonde manye gitime waundu magibi gidagie ei waka. To mae momiyo wawacho ni arita kwe nyaka ng'aw e Nyatike. Wang'eyo ni joge wa marito kwe ok ging'eny mana kaka mirwa osawacho Dr. Pamela ni obila ok nyal romo bate wakwayo ni kuma ni giro sasa machalo kaka Nyatike to ne bet kanoningo bed ne gimiwa security mabet ni malo matin. Da wuoyo gi regional commissioner ma en madam Liang kowuok Kisumu. Kikonindi kata ken Kisumu kuro gin gi county commissioner Mr. Mutua gi kawangi kendo girangi mondo gimiwa security makende. To gima bedo na malit kata gima wuoro nikech mok mokwongo sama Nyatike all time wabedo gi changes mar the security especially kobire OCPD okawuoye ni an gi ng'ato gi giraj kata personal. Sama wan gi OCPD mamine wayudo ko wan gi peace e Nyatike mayo sama wan gi OCPD machuo. The reason why mami akela kama nyo wan gi Madam Dorothy manyo nyaka nyo wuogie koro en 6 months nyam lawyer nyako manyo rito kwe kendo weche mag kwe nyeberie e Nyatike. To nyaka nye kelnwa OCPD manyien madichuo manyo donjoni kae makoro arita kwe owuok onge arita kwe. Omiyo wakwayo ni Nyatike kaka en kuma orito ji mang'eny kendo kuma ji mang'eny menyi wakwayo the national government mondo omi jogewa arita kwe makende. Ing'eyo ni gima kelo insecurity Nyatike en kar gold. En kuma dhano pesa nitiere. Yudo ka dhano nindo gi pesa e udi kata mana milion. Ma nyalo miyo waundu wuok kuonde mopogore kata mana Nairobi kabe kacha. Wang'eyo maber ni bunde to ng'eni police ema serikali mabedo gi bunde. Lakini nitiere bunde bende manie e lwet jaundu. Again ni kacha bende wan border. Nyatike manyaki bed ing'eyo ni Nyatike e border mar Tanzania bende. Koro ma nyalo miyo kata jaundu mong'ado kawuok loka kocha nyalo kalo gi tiendgi ka gibiro mondo timro kunani. Omiyo kwayo ni county commissioner gi Mr. OCPD ma Nyatike gi regional commissioner Madam Lilian gi make sure ni kwanza gi ket security e border marwa gi Tanzania mondo wang'e ni to waundu gi jo waundu gi wuok Tanzania koso gin jo waundu mwadak ga e waka.
Ma e gima akunga kwayo ni mondo timre. E sani gima timore Nyatike ok en gima ber. Kendo en gima kata wan kaka wajo Nyatike kata kuonde ma wantiere wawinjo malit sawa sawa. Nikech iyudo ni joge wa manye menyu, nyithindwa manyo salokore, manyo bedo joma beyo, koro dok e mier sani. Ma dhi kelo insecurity, nikech security dhi bedo kaonge nikech nyithindo manye menyo kucho e gold kucho. Koro sani gisadok e gweng'. Gidok e gweng' nang'o? Ma joninyo okel magin Red Beret miluongo ni GSU. Goyo ji Nyatike moko matamre gi nono. To police en ng'ama onego bed ni rito ngima dhano, ngima raia mare. To police ok onego bedi, ma bende nyaka wawuo gi Raymond, Dr. Raymond Omolo gi CS ni sama gitero ji, giwe kawa ji ni gitero kucho nikech jogi koro ok gidhi gikelo kwe. Jo police motergi ma GSU gi be koro dhi timo maundu. Iyudo ka gigo ji kacha, gigolo ji nyaka ute, nyaka joma nyeo kotimo uhalifu, nyaka raia ma kawaida gigolo e udi. Nikech nyaka sani mana kapod wantiere wachno, ang'eni nitiere gimidwa medo in be daktari. Yena mar mondo mi owinja ne sigana machielo ma bende jafwambo marwa mano Jojo manoloso odiochieng' manyoro kama jopiny kata apedha ma obila mago mag GSU timo e gwenge mag Makalda mano e sub county ma Nyatike, county ma Migori. Nyaka sani koro ng'uko chenro mag wuoth e apaya mano maduong' ma Migori kochomo Sori. Ka nyaka sani koro joriemb matatu kod jodaka yuago sanda e lwet obila go kamoko kuomgi osechako ringo. Koro giringo giweyo miechegi gidhi kama chielo. Ang'o momiyo mae timore? Oter GSU kacha mar mondo mi orit jopiny, to GSU onogo ema koro sando jopiny. Ma bende owinjo bed ni timore adiera. Wawinja ne report makamano mondi. E kinde maromo ndalo 5 mokalo nyaka ne moko kuom jopiny e gwenge mag Makalda mane ywagro jok mag arita kwe e gwengego ne monj sendo obila ma Makalda e sub county ma Nyatike kendo hinyo obila buora kaachiel kod ketho mwandu moting'o nyamburko mar obila jodak e gwenge mag Makalda kod jowuoth moko pok ong'eyo kwe. Skul onge, skul olor, duka olor, joga go nyaka paka, nyaka lwang'ni. Onge gima giweyo. Nyatike ler ka paw mpira. Nyithindo ringo gi jonyuol, gik moko dong' e wang'ayo ma kaka timre onge. Koro nyaka bed ni otimore marach kabisa, to wan wahinyore. Idhi pe gechewa kendo kwan sani ka nigi gari ni tap, tichungi gi luth. To ka ok ichung' to en luth eminyalo go gari kata igoyi godo. Gima notimre Nyatike rach, to rach ok chul gi rach. Wayien sirikal tiyo tichne, to gi kama wagikie ok wanyal move. Obila mag majoni mane otere gwenge mag Makalda otieno ma tarik 13 mar dwene mondo kotim apedha jogo mane omonjo tesendo obila osebiro kadhi nyime kod apedha bende oweyo ka jodak gwenge mag Makalda kod ji mamoko nitie kod midhiero mokalo. Aringo gi jowuoth ma nyathi odong' piny, maringa doga homa maka naringo mana gari mar polis maonge polis e iye. To style maneno kichwado go ji chien, no miya ringo. No gisetimo makosa, no osechwadgi kendo ne gisewinjo makosa gi. Sirikal ka winjowa, Dr. Raymond Omolo, kwa wakwayo ne jo Nyatike ni ka giyie, to koro ging'won ne jo Nyatike nikech Nyatike ji odare te. Ging'won ne jo Nyatike giselan makosa manyo gitimo. Joriemb matatu matiyo kod apa mawuok Migori nyaka Sori gin moko kuom oganda moseneno matek e lwet obila masani koro ol e gwenge mag Makalda. Achiel omaki iluongo ni Eric kane askari ochopo roundabout. Koro weyo ni joka norwenyo, koro dwa nyiso gi wang'ayo ma Nyatike. Kodhi penjo gine ma nyiso gi wang'ayo ma Nyatike, nogoye gi ludhe momake motere sel. Nyaka sani wakia kuma entie. Nyoro nyo mak ng'ama chielo ma nyo yuda ka odhi daro ng'ato ma nyo dar nikech gino iluongo ni Jafeth. Bende nyo make morwake sel, pok wang'eyo kuma entie nyaka sani. Taka jogo operate area gi gik ma gimanyo gin ma ging'eyo, wan ok wanyal ng'eyo kaka wananchi. Joriemb matatu ikawo tele kod jakom margi ma Migori Karungu Sako Jared Okech wacho ni apedha ma itimo kod obilane nyaka sani koro sikelo negi sand, to gin giwegi onge keth moro amora mane gitimo. Omawa pesa sama ne ging'anyo, sani polise be koro mayowa pesa. Koro wachom kanye kaka jo matatu. Sani ok wachop Sori, kopo ichopo Sori chuno ni nyaka luora nyaka Mariba. Koki duogo Ng'er, koki dhi Sori. To ka iting'o ja Nyatike chuni ni dhi we gi Mikei, koki gomo. Biashara ok gore. Okech wacho ni obila gi matimo apedha gwenge mag Makalda go joriemb matatu matimo manohandgi kendo makogi ka iketo negi keth ma gin giwegi to nok gitimo. Wan wakwayo
ni wan wa jo matatu waonge problem, nok wagomo, be nok wadhi e police station mwavunjo police station. Wan nwatimo business wa kama kawaida. Gewewa watim business wa kama kawaida. Koro makwayo nani, ne wakwayo ni kaber, to sirikal okonywa nikech koro gik kama koro wakwamo, kendo kata mana kaka wakonyore onge. Wach ma kamano siko jakom joriemb matatu e kaunti ma Migori mangima Henry Ogombe, mane okono piny owacho ni kawiye to koro chung' chenro ma pedha ma itimo kod obilago, ka wacho ni jodak e gwenge mag Makalda nyaka sani osido puonj moromo. Nyaka jogo wa i gari igoyo jowuoth ma wating'o. Koro wakwayo sirikal ma Kenya, wuodwa Raymond Omolo nodonjie mondo mi joge wa okonyre. E kinde monj mane otim kod jopiny e teseno bilno ma Makalda tarik 13 ma dweni, ji ariyo bende ne owito ngimagi e kinde rakruok kind obila kaachiel kod jopiny. Jopiny ne omonjo tesendo bilano ma Makalda ka giywago rochruok mag arita kwe, ma bende ne obiro bang' kaachiel kuom johala ne ogo kod lisasi mane onegi e kar dakno ma Makalda. George Juma, Ramogi TV, Migori. En midhiero makoro jodaka mago ma Makalda e kar chung' od bura ma Nyatike kaunti ma Migori podi kale kalure ni obila mag majoni ma okel mar mondo mi omigi arita e makoro rodho gi odondi pod antiere kuom mine mi chako mulo wachno. Omiyo wawacho ni sama polis odhi kelo arita kwe, gibed polis kendo ka to koro wawuoyo ni sama watimo recruitment nyaka walos system marwa mar timo recruitment. System wa mar police rach. Nikech sama itimo recruitment, iyudo ka idhi nyaka vijiji, nyaka jok mane osakethore moriemb gi community ni jogo maricho gin wahalifu. To iyudo ka sama itimo recruitment e police ka, giyudo opportunity machak ndike gi magibed jarita kwe. Magi joma onge knowledge. Gine joma koterni orit raia to koro gitimo nguni. Samar GSU koro dhi kacha. Miyo en ng'ama onge makosa. Miyo ok nyal dhi timo robbery. Winjo, chwo ema timo robbery. Te yudo ni nyaka sani, nyaka mine wa manigi nyithindo matindo, polise gi goyo kendo rape. Ma okelo rito kwe. Ma medo mana agitate jopiny gi sirikal ma winjruok biro bedo maonge. Omiyo wawacho ni gima nyocha joge wotimo rach. Ok wanyal support e National TV ka ni ber mondo mi idhi monj ka polis kata do bedo ni un gi different gi weche mag arita kwe. Wach manyocha gi monjo ka polis en wach ma wa condemn, kendo en wach mo kanyal bedo ka support. En gima nyocha timore marach ni japiny ok onego kaw chike lwete mar dhi monjo ka polis magi wang' geche mag sirikal. Lakini mana kaka owadwa aneno kosa wacho kanyo, rach ok chul gi rach. Ero nyoe mano osatimore. Gisa realize kosa. To kosa gi makisa realize ni okuro nyal bedo ni jo moternegi koro dwa wero nwa rong'onde e gweng' to gi mon bende koro irepu nikech kosa manyotimore. Mami miakela wacho ni nyaka county commissioner gi regional commissioner nyaka wuog oko ma askeche gi mag nikech jogi ni e bwogi. Askeche gi odhi utero kwe gi kel kwe e kindgi gi jopiny, to giwe miyo jopiny bedo mabor gi sirikal kaluwore gi gima koro gitimo. Ke jogi donjo nyaka mier, jogi ketho nyaka gi mwandu mag ji. Nikech ka penji compressor mar ng'ato ma ng'ato dhi ong'iewo $500,000 motimo go mining kacha, eto oktima ento no kosa ng'o momi kethe. Kirasa mar ng'ato mokawo 300,050 odhi oguro kacha mondo jopiny oyud go konyruok, en ikethe ento no kwalango. Iwinjo, koro police owedhi ketho resources ma konyo jopiny gidhi ni gidhi kelo kwe. Omiyo tim ma GSU timo kucho ok gin tim maber. And again, sani wan e harakati mar politics. Inyalo wuo ni jomitero gi joma dhi loso, to kare gin joma ni opposition ma ketho ni. Omiyo government nyaka bed very careful. Ma miyo watich matek kaka wan politician ni sama koro wadhi wawacho ni wan broad based government. To broad based government mwawero pile ka pile ni ema koro teso jodalawa. Ka kiny wadok e ground convince jopiny ni wabedo broad based government ka gidhi winjo wanade. Aya, mak parono gi kanyi na mar mondo mi arwak Beno Nyach machiegni enye twak okinyi makawuono. Kata kamano kapok ami thuolo mar mondo ilosa, Dr. Pamela ntiere wach mabende imako. Yes. Ne wawacho ni ang'o momiyo gik moko dhi marach kama.
especially Nyatike. Sani koro GSU And otere now ground wacho ni- kar mondo GSU okony jopiny to koro sando jopiny. Kama ne wagiki nyaka koro GSU ikelo kano. Nyo ng'ato geno. Mana kaka duonde jite osewacho. Ni bedo GSU kagi koro no ningo kel kwe. Mi kata jok mane onge kata manyoko nonyodhi e ng'anyo no. Nikech ji duto tetete man Nyatike kata mana alwora no ayie ni nyok gidhi e ng'anyo no. Joma tine manyodhi. Jogi oseringo modok e utegi. Kae to ket curfew koro ok giwuog e ot. Koro kama ok giwuog e ot ni. Mae makelo wa penjo. Ok nikech wachwako jopiny. To ne wadwa kelo kwe, ne wadwa kelo ber. Koro osetam jogi ok giwuog e ot. Nyatike kanyo endo adwa nanuo kendo ni mondo ji chiem. Kijende gi mine matindo owuok odhi e bugo kacha. Giluoko lope moko kanyo eka giyudo pesa. Koro eka gidhi ging'iewo gima ji nyalo chamo. Koro gine curfew. Onge ng'ama wuok oko. Koro ng'ato penjo bende ni to jogi kata mano hinyore chieng' sama ne skamishes dhi nyime ka. Gin be koro nyocho ochop kata kodgi osiptal. Nikech gibe gin mana ji, ngima gi is important. Mana kaka wayuago ngima polise wa mane gi ohinyore nikech wach ni ka. Ok wayie mondo gimoro aina ni otimre. Kendo ok en gima ber. Kendo lamo na en ni kiko chako timre kendo. Ok e Nyatike kende to i Migori County ngima gi Kenya mangima. Weche aina gi waseneno to kendo ok gidhi maber nikech ginyo ngima ji. Koro curfew ni nitie. Mano i suffering nikech ng'ama ne curfew ni ok oyudo gomena kata gimogo manyalo pidhe e ode kanyo. To kata ng'eny ute makanyogo pi onge, pi omoga e kuja. Koro nyaka mon ok nyal wuok mondo dhi om pi. Tiende ni kata nyithindo matindo koro ok nyal modho, ok nyal luokore. Koro kae gi koro indiscriminate beating ma koro ng'ato ka ng'ati goyo ma kata in ne in mana jawuoth moa kata kaka sori kata kara chwonyo mane kia nang'o matimore Nyatike to in idonjo me lweny. Kae to kaka nyithindwa ma koro dhi e skul gi. Monday makinyi ni kaluwore gi program mar skul nyithindo teno onego bed ni chako penj. Koro nyithindo gi to kata king'iyo oganda mani koni no ng'anyo e picha kacha. Nyithind skul gi ne onge, jopuonj gi ne onge kanyo. Koro gigi duto chung'. Kae to gima chielo ma bende koro lit ahinya Nyatike ka momiyo wayuak sana sana kaka joma nigi remb jo Nyatike. Nitie kaka koth osebedo ka chwe. Mi koro kuonde mamoko e Nyatike kanyo bende pigni odaro ji. E udi ma koro gidak e skunde jomoko yani nitie midhiero maduong' Nyatike ma kaka gik moko dhi ni ka wan joma bende osetelo ne jogi ayuak ni ma ok the best solution. Jo GSU gi kelo gi mondo nyo gi restore order sama nyo order ose slip out of police manyo nitie gi ne ber. To gik ma koro dhi nyime gi to koro ok ber. Nikech ana paro ni bedo gi kor gweng' ka no nengo mi koro nyithindo wuotha ka dhi e sikul ka ging'e ni gin gi protection. Koro gul mama nitie kor gweng' gima koro nyalo chako dhi marach onge. Apani mae gima no nengo timre. Kae to gima dwa ni mondo achier ka kenda emphasize. E Kenya kae way back higa madhi 2011-2012 kucho. Ana wuon ni ang'eyo ni na participate gima nwaluongo ni police force reform. Ka ne waketo constitution manyien. Kindego bende nitie kaka relationship manie kind jopiny gi idarawa mag joka rita kwe ne rachie moloyo kaluwore gi gik mane timore. Koro ne wawacho ni nitie kaka policing ni bende nyaka bed reformed. Mi e Kenya ka ang'eyo ni nitie gima osedhi nyime miluongo ni community policing. Ma jori arita kwegi otudore gi jopiny. Koro jopiny ok ne gi kawasigu. Jopiny neno gi kosiepe jomobiro mondo konygi. Joma nitie mondo gik moko dhi maber. Ma nyalo miyo kata ka walifu miwacho go kopo ni gima timore Nyatike ni otimore atima nikech njonyore moko oparo ni koro mwandu nitie Nyatike gidwa dhi kawo. To ne nyalo miyo jopiny mapile gi ne nyalo nyiso polise gi ni ung'e ni nitie gima timore ka. To ng'ama kama gi ng'ama kama yando biro dierwa ka to nyako chak biro nitie gima timore nonura ne wachni to gi nono wachno mos to gikelo the wrong people to book. Ta situation makoro wadhi kaka wadhi ni an nadwa ni mondo akwa ne dwa ni wa strengthen gimiluongo ni confidence
e kind jopiny gi jowa morito kwegi mondo jopiny ong'e ni jogi nika for our good to jogi bong'e ni jopiny gi bende nika to ok gin joma dwa tiekowa gin e joma wabiro rito koro relationship ma kamano kodhi nyime taneno ni Nyatike biro dhi maber to kendo nakwayo ni mano onego timre fast mapiyo sana nikech kwano ni problems koro te man Nyatike tiende ni nyaka joma nyo hinyore ka kamoro moko kuom gi be pod towe e udi ka tiwinjo ka ng'ato to temo wacho nwa ni nyaka sani ni joma iwacho ni nyonegi saskamishes go gin gi onge lakini miere to nitie mayuak kucho an man kane an gi simbe mawacho ni nyathiwa nyose neka koro watimo nang'o to ng'ato to wacho ni ripod no onge koro ripod ni samoro nyalo bedo maonge nikech kanyo lwenyo osebedo machal gi macha jogi odinne gi udi polise ka be ng'eny gi nyo hiny moteri e osiptal koro kata ng'ama nyalo kawo ripod ni omiyo naparo ni government no nego move in ga special branch moro kata moa e county kujo kata moa e the neighboring sub county manyalo kawo ripode gi kuom jopiny mondo wang'e ka milifu ni to jok manyo yudo hinyruok gi richogi geto kori konyo gi nade kano gi udi ka kata medo nego moko kata medo chwado moko mondo bed hinyore ok bi konyo jo Nyatike omiyo mabe ok bi konyo sirkandwa nikech ang'eyo ni sirkandwa nitie mondo orit jopiny kendo oboresha ngima jopiny kaka president wacho nwa pile ni odwaro ni Kenya ogo atwa mochomo Singapore makoro ng'ato ka ng'ato odak e ngima maber kaka koro wadhi ni ok ngima maber omiyo dwa ni lokruok obi Nyatike mapiyo kendo kiwacho kar bunde ka e gima nadwa medi seche ka koni ni jopiny all along oseng'eyo ni bunde bedo ga e lwet jopiny e lwet polise to in the event ni nitiere illegal firearms to ne nitie kaka nonro ni bonego chakre mondo wayud ni to illegal firearms gi gin mag wahalifu moa kodgi kamoro to biro kodgi ka koso nyaka jotendwa matiyo moyier chieng' moro yanda aneno scenario moro kapok wabiro Nyatike ka gimomiyo wayuak kuom insecurity ma Migori County ni chieng' mane jatendwa ma gavana to kod MP wa Masara jo gore e Migori kacha nonenore oganda moro maduong' mag kijende manoluoro gigo ma ok nane ka ginenore ka polise to ng'eny gi ne nigi bunde koro the question en niya jotendwa moyiergi nitiere arita kwe momigi ma license manigi guns to gin bende nitie kaka giloso arita kwe gi mamoko nikech ji ariyo kata di adek momigi gi okoromo dipo ni nitie kaka jomoko kuom jogi bende oseyudo ka koro nigi ligangla machal kama e lwetgi ma po nono ni ginyalo tiyogo e yo ma ok owinjore omiyo nonro maduong' dwa notim Nyatike gi Migori County mangima penjo machielo ni jotelo mago mag kor gwenge gin to giwacho ang'o ahinya kotudore kod wechego mago mag nok mar arita e gwenge mag Nyatike County ma Migori kata kamano Beno Nyachi ena mar mondo mi arwake twaka okinyi makawuono nok mar arita e County ma Migori ahinya to e kar chung'od bura mano ma Nyatike gwenge mag Makalda en gino mosebedo kwaneno ero no ka okang' mano mar tero obila ma majoni mar mondo mi okony e duoko arita makare kata kamano jopiny pod ywaka ni obila mag GSU ema koro sandogi kendo miyo ok gidhi mbele kod tijegi e yo makare Onyach ero kamano Joyce mokwongo adwa kawo thuoloni mondo mos ne jowinjo waduto kuom chopo na kama odeko ma bende weche mag traffic kata kamano ero kamano chopo adwa riwore paro gi Madam Pamela, our former women rep na Migori County, kata wadwa Ken, gigo magiwacho about Nyatike. It's good ni gin ka, gin gi first hand information, gik matimore ground, given ni mano koro gweng'. Joyce, en gimotimore marach, ni ka wach machalo wang'o ka polis nobedo, ni to sirikal oneno mana ni ber ni oter majoni. An kanyo adwa se sirikal ok ni jopiny to kase but sirikal otimo marach kendo yigi jawinjo ma winjo ka George wuoyo report kane wacho ni rach ok chul kod rach en adier makende ni Nyatike Makalda area osebedo gi issues kabisa ahinya to kama wan gi resources wa ma koro oseyudore gi ma mining dhi mbele gi ok en gimo chakore mana sani kende waseneno even in the past gini gike chop makoro bire media makoro jofwambo kawogi makoro gibede TV kama kata radio kama
tieni gigo en gik manoseya mabor kabisa. To mane omiyo awacho ni an adwa se sirikal. Ok nyal chopo e level ma sirikal dwa wacho ni gik mosebedo kadhi mbele nyatike nigi kia. Kenya ka bana the reforms winjo ka former women leader way mar police nokelo gimiluongo ni community policing ma no kanye ma kata polisi ko nochako dak gi raia chon ing'e ni polisi ne dak mana tinge to mano iyudo kata ka sirikal be niga go polelezi ne magitimo through NIS nis ok ginyal luondowa ni gik mane osebedo ka pangore e nyatika gine gikia ging'eyo koro japiny to wanga ne ywak ma gisebedo ka giywak nikech jiso ken ywak ma jo nyatika kata makala ni koro no ywak ma ne nyoro ne gisebedo ka giywak kabisa kendo aneno kata ka women leader maro masani ma Migori County Madam Fatuma ne wacho ni nitiere polise mosedak kata mane station ma kuondego igni ma kalo kata mana beach tadir magi gik manyayo ga arita kiyudo ka koro police kata modhi ni rito kamoro dwo be ng'iya ahinya gi kamoro gimomiyo itimo ga police rotations ahinya miyudo ka police station magidhiye ok gitiega kata mana igni adek ng'eny no bedo ga adek na achiel adek tiloko gi just to maintain ga discipline kata mana mar police ke sama police odak kamoro gidhi gi ng'iyo mo kata joma undu bikoro gimago osiepe ibro yudo ni kata joma undu bineno iwacho ni gibunde kata mana e makala gi ok I will not be surprised kiyudo kata ni bunde mar police kata man tiyo kanyogo ema tiyo koro to adwa leng'ora konchiel sayo sirikal ok onego chopo kuma chopeni then be outdated gimoro ni wan Kenya ka ne koyud kata ni kamoro ni koro nitiere lweny moro kind police to gi dhano kumodak e community ni to ni remedy en mana ni koro ni okel majoni ni mondo go dhano nikech mano medo mana nyayo arite kwe mano osebedo marach nikech sani koro relationship mar japiny gi police waneno ni police jasike onego bed ni ka wach machal kamacha nosechopo level nikech ok apar ne japiny ti to opango ne dhi wang'o ka police psychology mar mob ema bedo ga mopogore iyudo ni mana ichwang' ma jopiny ne nigo ni gima gisebedo ka gi kwayo kata ni omigi report mar jok mosebedo ka hinyore before o giyudo report mochimo yo kuom police koro kane gidhi penjo to yudo kama be pod kawo thuolo malach gini miyo mob psychology mar japiny bedo ma opogore koro japiny wang' koro yudo kata ka goruok ma koro ni jok moko e jo gweng'o chako kata baka police ma koro yudo kata ka wang' ka police en out of which wang' to mana nikech response mar police obedo mane piny nikech en gima jopiny osebedo ka dwaro ni mondo migi duoko to duoko no tamore giri makalda ok en gima chakore kawuono arita kwe no se nyayo tana seyo ni sirikal ok okawo approach maber approach ma sirikal onego bed ni ne kawo onego bed ni gisechako chon mano onego bed kata ni sama ne ose jopiny osechako ywak for example ni mondo owil polise kata mama kala gini kata onego bed ni mano osetimore tigeni kama mwandu nitie thoro attract ji mang'eny makala kama mwandu nitie mar gold minings mar gold no to kata mar copper kaka ineno notimore chien kacha en kama mwandu nitie koro jo waundu ber kuonde machal kamano mano gima sirikal onego bed ni oseng'eyo ma opelelezi onego bed ni gisetimo marita kwe nosebedo ni odhi mbele makata mwandu jopiny irito koro ata seyo sirikal ok adwa egemea ni adwa seyo jopiny gini en gima osekawo thuolo malach to sirikal ok onego bed ni approach gi goyo jopiny to kata bedo no kidwa seyo jopiny bwa nyalo seyo kuom monjo tesendo bila nikech monjo tesendo bila to ken gino makare monjo bed ni gitimo nikech ka gise monjo tesendo bila magiketho mwandu kacha gimoro kotimore negi ginyalo dhi go report kanye kata kamano kinde mathoth wacho ni seyo gwang' iseyo gweno bende owinjo bed ni seyo gi duto Joyce wacho kare to gima watemo wacho ka en niya kata sama wabet kani wakwero jo dalawa nyikwara mogi duto mawinjowa kama sirikal ogere ofisgi kata kambi e sana mag joka polise jolweny jo GSU go kanyo nitie ligangla kanyo ok kama inyalo dhiye mitidhi ituge tulo kata didwa tugo tulo ok onego gitim kamano to king'iyo jogi kaka wuodhi nochakore
kata polise go beno o describe ni there was a peaceful demonstration. Mama e gimi winjo kwa temo wacho ni kaluwore gi events mano osebedo katimore e weche mag kukoso arita kweni. Ne ok onengo wawe mi nyaka kata peaceful demonstration obedie. Nonengo wakao action e sama gigi ne timore ni mi kae to jopiny go bendo ng'e kata kane pod aringo kalao ng'ato. Dongi ng'e ni en maber kane ibiro na gi ywak daktari ng'ato e maya gimoro kata koni ni terane mos asewuok kora lawe pod amanye. Ing'e ni mano miyo ng'ato kwe kendo miyo ng'ato geno ni kare ywak na winji. Koro mae gima watemo wacho ni going forward kik wayie kendo mondo gimoro aina ni otimre. Wadhi ahead of jopiny. Sirkal waluongo ni sirkal bade lach. Sirkal wange neno malach. Sirkal nigi ite kamora mora. Koro konengo we magik moko degenerate nyake level makoro gintieni. E gima waywago ka kende. Otherwise ok wawachi ni jopiny gi notimo maber. Gisetimo marach. Mose kegi magidoke mieregi. Kae to koro sekel joma ng'eny makoro moningo bed ka ni rito kweni. Koro gimar chando waka kaka mashinde maka kinyo jo e puoth jogi magipuro nyaka ne nyuola nyatike nyaka koro e joka expire to ma e puoth gi magipuro koro kata mining ni osekelo kuyo maduong' nyatike kar kelo mor. Nyithindwa mwaseiko kata mamoko ikore bolo kanyo mapoko olos liende gi nyaka sani nitie nyatike kanyo nikech kata mining ni kake time ok nonengo time yo makoro walifu gi ema tek charge. Nonengo time in a proper manner ma government oketo system malongo gi equipments mowinjore mondo joma participate gini ji koro benefit prosperity cholandre in a systematic way makelo ber. Omiyo nitiere kaka wawacho ni nyatike ka onengo ng'iye matut nikech kata ni temo penjo bende ni to dipo ni siasa moko donje samoro nyalo bede nikech adieri makende kata sani nitie weche moko mag ywaruok e lope manyatike go. Jomoko ni kia investors, jomoko ni kia dwaro muhindi mane, jomoko dwaro Chinese mane, jomoko dwaro local investors mage. Koro nitie kaka tungni ng'eny nyatike kanyo ma ok onego bed ni kawe for granted nikech nyatike kanyo nitie a section, a big chunk of land mane government mokalo ka odare jopiny kakori obedo declared secured government land. Koro sama koro jomoko nono ema biro mondo koro ogodulo ka to kaka gi acquire land gi kaka bedo gi ni koro gine ma gi acquire land ni mondo gi operate benefit jopiny ma weg lope mano ogoli e lobni cha. Magi weche duto mar smoldering anger and insecurity e area mwaluongo ni nyatike sana kama gold nitieni. Nyaka dho nam mwalogot kachwala kucho nitiere lope moko mano bedo demarcated kanyo ni kia public land kuma ne ji onego ng'eni ne gin pastoralist bechon. Koro nitiere lope moko weche lope go duto ni kanyo ka. Omiyo nitie weche mathoth nyatike ka ma sirkal morito Kenya marito jomodhier gi jomomewo jomwandu gi joma onge gi gimoro amora onego ng'iye ni to gigi giduto gitimore nade e yo maber ma transparent ma jopiny ka bendo ng'eyo ni okay wakelo investor maka nikech wadwa ni gold ni ogol ka yo maber manyalo to un muweg logi to kata ko bedo ni ne moki kunye bugo ka to ito ere kaka benefit from gini. Iwinjo weche aina gi magi weche moko man nyatike kanyo mapok gibedo articulated maber. Yandi neno ka kinde moko e chien kacha kijana miluongo ni Okwanyo mabende MCA morito area no to kod governor wa nokelo tulo kanyo maduong' chieng' moro mabende kanyo ben waneno ko wang'ie geche joma no hinyore. Koro weche gite nitie kaka there is a bit of opaqueness kaka gitimore nyatike ka manta kwayo sirkal maduong' gol man nyatike ok tin owinjo bed ni rite yo makare oningo bed ni rite yo maber kendo oningo bed ni systems marito nyatike
are genuine and transparent. Yena mar mondo mi ami Kennedy Odondi bende thuolo Kennedy Odondi jotelo mago mayudore kor gwenge mago mag Migori ahinya to Nyatike kacha bende gisekonyo eneno ni nok mar arita ni odok chien. Winjo kanyo ka Dr. Pamela wacho ni nitiere moko kuom jotelo ma gin bende gintiere kod jogo machiwo ne gi arita kata kamano gin bende gimanyo joma moko machiwo ne gi arita mak seche moko gin bende gintiere kod bunde mag penjo en ni bundego bende gibedo license e yo makare to maduong' en ni to jotelo bende gikonyo e nyayo kwe kose gikonyo e nyayo nok mar arita ahinya te gwenge mag Nyatike kono. Erokamano Nyamera Dorothy. En ni wadwa wacho adieri. Weche kuma gold yudore mana kadwa kuma ne brother na owacho. Kuma gold yudore weche ng'eny nikech ok en first time mama otimore. Recently kan Kakamega kuma nyie gold wuok enyu waneno kama joni nyoter kendo nyogo ji sawa. Manyiso ni sometimes serikal bende nigi interest. Omiyo kaka Nyatike wasabedo gi problem nikech mana kaka Dr. Pamela wacho mwesimeo. Ni chien kucho nwaneno ka gavana wa Ochila Yako gi Felix Okwanyo mama Kalda Kanyarwanda kuma goldo nitiere kumirito. Ne yuare kabisa kendo ne ji ogore mane ji ohinyore. Nyatike nyalo bedo ni nigi wach mar ni nitiere politics ei interest, personal interest mar ji bende nitiere ka. Ni kai manyo kawe eka 1,200 kichiwo ne jomoko nono lupiji ni ng'ato dwa timo investment kanyo. Iwinjo. Koro e harakati mineno ni koko bedeni ma ng'ato nyalo tiyogo mondo dhi okel koko kata mondo walifo donj kacha mondo kel ji kaka majoni makoro ji sugi ogo ji mondo oskea ji mondo giyud investors giyud kaka girab lopegi. Magi gik manyaka warangi. Mana kaka wawacho ni ok wanyal bedo kwa support ni gima nyotimore mar dhi wang'o station mar police ni en gima ber nikech police ne momiyo warita kwe. Ka police onge ok wanyal bedo kata kuma koro wabedeni. Iwinjo. To police ne marito. Omiyo police nyaka rit jopiny to jopiny bende nyaka rit police. Omiyo ka wacho ni mokwongo wayuak ahinya kaka jo-Nyatike. Wan kaka jo-Nyatike waonge leadership ma Nyatike nikech nyaka sani asaneno mana women rep ma Fatuma emochung' katete ane jopiny. Our leaders machalo kaka MCS machalo kaka governor machalo kaka Bubunge especially Mubunge ma the area ma Nyatike constituency poko komende gimoro amora. To ndalo mane wan gi Ediko Mondi Anyanga. Ediko Mondi Anyanga no kelo ng'eyo kelo kue kinde gi police gi jopiny. Poko maneno ka gima kama otimore. Omiyo samoro benda bilem jopiny ma time election ma yiero. Gi yiero jotelo mok nyal jok marango personal interest margi. An poka winjo mwesimeni wa Tomo Degi makoro dhi to utam Nyatike ko wuko chungi jo Nyatike. Ang'o mano wayiere ni. Nyatike ka e kuma wane gi resources mwandu ka e kuma nam nitiere ka e kuma gold nitie to waonge kata ndara waonge kata mana lam mikwacho ni lam kar Nyamboto Nyamera nika wacha ne kawan gi lam to ka e kuma choko resources mang'eny e Migori County. Iwinjo. To nikech wayiero joma oyawa wadhi uru Nyatike waonge leaders. Omiyo awuoyo gi jopiny ni koro wadong gi few months to wadhi election 15 nyako gojo moyiero kogno. Nyatike kia gima jo Nyatike nokoso miyo MP ma wan go en MP manono ma poka yude MP manono machalo gi Tom Mboyo Degi. Noningo bedi sani en owuone manochungi jo Nyatike. Kal daw matimore Nyatike ni jo Nyatike makoro igoyogi. Noningo bedi ugu. En manoningo bedi udhi uwuoyo gi jo police mokel kue as a leader manomi baton mar tetea ne jopiny. Pok wanene nyaka sani. Fatuma mwaneno. Wan gi gavana Migorika Ochila Yako. Pok waneno kuwuok. Nikech mage joma nigi interest e lope Nyatike. Momiyo gidwa ni giwuogi mondo giwach weche maricho matimore. Kapok aweyo wach. Sani long Nyatike kae kuma nanyisi ni wan gi border mar Tanzania. Border mar Tanzania ka achako go lasi kuma ae Kaliru Ward. En mita 100 tichope border. Mita 100 tichope border ni nitiere kumoro kanyo miluongo ni Dago. Dago kanyo sani jo Tanzania koro nyodhi ogero camp mar jolweny.
Masani iyudo ka jogi jolweny ma Tanzania dwa timo patrol along the border. Our security. Nikech sama jolweny timo wang'eyo kaka jolweny timore. Sama jolweny timo patrol to our security ma Kenya koni to onge matimo kodgi patrol. Ma nyalo kelo bende midhiero ne joma odak along the border. Iwinjo. Omiyo ne wakwayo jok mochung' ni arita kwe ni mano bende gikete e pachgi ni gibed ka ging'eyo ni jo Tanzania osagero ginene kacha kituo mar jolweny kumiluongo ni Dago ma jolweny ni kanyo 100 meter from Kenya border gi jo Tanzania. Koro ma abende sama joka dhi patrol wadwa ni gibed gi security wa konyo gi patrol ka gi patrol lo ka gi kocha to joge wa patrol koni kit mai ma ka otimore tang joge wa yuak ni mine orepi nikech wang'eyo ni jalweny to mane tije kosawuok e camp. Iwinjo. Koro wakwayo arita kwe marwa ni gibed ka ging'eyo ni jo Tanzania oketo ginene margi jolweny margi e tie border tiktik. Wan bende wakwayo ni along border no koluwo lasi kadhi ratiengi ni kucho meuro gini kucho gimbe giket nwa security kanyo mondo waket arita kwe maber. Awuoyo gi leaders wa kanyo chan ka chieng' jumbe ariyo mokalo na wacho ni wawe bedo kwa yiero leader masekufan. Okura wacho ni mwesimiwa nikora an gi mwesimiwa mamerwa ka manyakolal nikora paki ndalo manyicha en women rep no chungi jo Migori kendo no tetia kendo no wuoyo no winjo sauti ni kata mana Fatuma bende temo to leaders wa machalo kaka MCS okwanyal yiero MCS mabubu magin sekufan mag jomoko mok ginyal tetia ne jopiny. Sani ng'ama nyatete ne jopiny mana e gine nyatike kanyo en Felix Okwanyo manyo makini. To nya winjo ka Dr. Raymond Omolo wacho ni obed politician mubedo ni ochangia lweny motimore wang'o ka police ibiro make. To wacho ni kik bende Felix Okwanyo maki nikech nyotete ne jopiny. Mondo mi koro jo sangwenya madwa nyanyasa jo nyatike yud thuolo kaka gidwa ma jo nyatike lopgi. Mano kwa biye. Iwinjo. Omiya wuoyo ka paro ne nera Ediko Mundi Anyanga former MP manyateke madosa tiyo totam ma time makuru nyaka waketu different wa kaka politician kaka leaders kando kaka jo nyateke mondo wapi as a unity. Nyateke ke mi wuone noko nyuol jo nyateke to nyateke ka nigi professional dhano nitiere i Nairobi ka magin tijgi en mana welo hotel to hotel to jo nyateke to chandore kucho ok ginyal wuok oko mondo gichung' gi wana inji machandore. Ageno ni giwinjo ywak makamano to jopiny bende kinde mabire higa mar 2027 ma en higa manyien gibo bedo ka gigoyo mbulu e yo mariek mondo giyiera ne jotelo manyalo chwalo dwach jopiny e yo makare. Beno Nyach ang'eni nitiere kod wach. Adwa ma medo wach kar to jotendwa moyiero Migori County to ere kaka weche madhi mbele nyatika gi Makalda gidonjore nade. En adiero makende ni waseneno ka some of the leaders osewuoyo wacho Mama Kalda ne aneno ka women leader Fatuma wuoyo kabisa to kata mana mi jumbe manyatike ba aneno ku wuoyo ma gin gi Fatuma Makalda kono ken wadno koneno patne no but aneno ka ogolo duonde. From my perspective shida mosebedo godo en ni pok wabedo gi dialogue mar leaders wa gi community. Kech wane yudo ka thothne gima wase witness ahinya to nyatike en kumi yudo ka even elected leaders at various levels gin jok ma exchange in public makata gima koro kaka wach mining ma chando ji nyatike ne iyudo ka voice mar women rep owuoyo mopogore gi mar MCA owuoyo gi mar leader machal nade tene leaders okuya achiel to ma nyalo nyayo arite onge riwruok. Koro solution moni go beni obedo ni area MC kaka nyocha neno ka Felix Okwanyo unfortunate to say ni gi yudo ka koro ne gi exchange public with women leader ka gilaro wache lomo kiani yoni go beni pogo kia omingawa investor mane to altercation no gi recorde on social media kendo yudo ka samoro dok mawuok e MCA weche mawuok e dho MCA winjo ka ok ber ahinya ne women leader to kata women leader biro ka mawuok e dhoge ok ber ne MCA. Koro
riwruok mar jotelo osenyayo wachni nikech wiwa wil ni samo yier jotelo at various levels, obed MCA, obed women rep, obed mijombe, obed governor, wa represent jopiny kendo onego bed ni watiyo ne jopiny. Onego bed ka chandruok nitiere machalo koro kaka Manyatike cha, onego bed ni kata mana leaders wa nigi siluongo dialogue nikech jotelo nigi teko. Sama jopiny oneno ka jotelo ni achiel, kata ma forum moro kanyo koro luongi ni mijombe obedo gi forum, women leader nitie, MCs ni kanyo, idwa go mbaka, ibiro yudo ka ji bedo thuolo ma ji wach weche ma chandogi, ma kata koro jotelo gi represent wach jopiny, to gi represent wach jopiny ma giyudo e achiel. Koro obedo ni jotendo osebedo ka wuoyo mopogore opogore, kata seche moko dirore wach koni gi kony ma nyaka yang bede, en achiel kuom gigo mose nyayo wach Manyatike ne. Iyudo ka kama riwruok onge, mana kaka Mwambo ondiko, kama piso onge, ma riwruok onge, jachien jarere, kanyo iyudo ka jachien riore. Ywak moro mineno koro kata kaka iwacho ni investors mang'eny wuok oko dwa donjo Nyatike, nikech mano ba achiel kuom gik makelo weche kaka koro mag lo manyocha chandruok nitie, mineno ka jotelo wuoye gi duol mopogore gi. Iyudo ka ma timore mana nikech onge achiel mar oganda, to jotelo monego ket achiel mar oganda no, nikech kata gima winjo ka Dr. Pamela ywago ni sirikal poko formalize mining sector no Manyatike no, kendo iyudo ka kata mana kaka ikunyo magang kanyo, kaka itimo tich kanyo, to wuoke ma awinjo kata ka ywak ka ni nitiere jok ma oikore ika e bugu kanyo chuth magin kata kuma ne gidhiye pok oyudi. To mano mana nikech en sector ma is not formalized. Ka sirikal nigi nia maber mung'e ni mati livelihood ma jo Nyatike, especially area mar Makaldani, nikech onge gimoro machielo ma ni kanyo mitimo, ena mani puothgi, mani gima gipuro, mani gima miyo gichiemo. Onego bed nobedo gima osebedo formalized maber, ma kata ka investors nitie, onego bed ni the community itself, the leadership mantiere kachacha, oyango ne jopiny mung'e ni all investors man kanyo bedo mapped out, mung'e ni ma investor makama ene kae kamotiye, magi buk nini kamano kabano. To kama onge, magi pod biro mana kelo arita kwe bedo mane piny, nikech kata jok matiyo kanyo giwegi chal ka gima sirikal onge gi data gi yo moro mochimo yo. Mung'e ni magi investors mobiro, magi welo machal kaka ma, to mabe kaka gidak gi jopiny. To ma jotele monego bed ni osebedo kipaumbele e riwruok, to gikelo community together, to gi kono jopiny ber bedi achiel, especially ka resource machalo kuro kaka gold kata kaka copper ka ne Uganda. En riwruok ji bedo kanyakla achiel ema nyalo miyo gino kony kata piny. To ken ma kata jotelo kendo kwinjre ma ng'ato wachne, en gima biro bedo sigana pile ka pile, to waneno machandruok madhi mbele gi. Kamano. Kinde mwago mbaka wasebedo ka wawacho ni sirikal mamalo winjo bed ni kao okang' mano mar konyo jodak ahinya to mago Manyatike, mar mondo mi one kaka inyalo duok kwe e gwengo mag Nyatike yo makare, mar mondo mi jo Nyatike odagi gi kwe, joma oseluor mosechako dara kowuok e miechegi kadhi kuonde mamoko ber ka duogo, mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi mapile ka pile. Wadhi ka watieko twak marwa Dr. Pamela, sirikal mamalo otimang'o hie mar konyo jo Nyatike yo makare, nikech adiera wanyalo wacho ni jotelo manitiere gweng' to onge riwruok e kindgi, matene ni pok gigolo duon gi ahinya ineno ni ginyalo konyo jo Nyatike e yo makare. Sirikal mamalo otimane ang'o mar duoko kwe ne jo Nyatike? Sirikal mamalo onego champion gima koro timore ni mondo kwe obedie, nikech joma ne nikagi to koro wacho setamo, nikech ng'ama nende koro osegoyi mosehinyi ube uwang'o gigegi, jogi nitie kaka mondo gichak wach kendgi koro ma giwinjre biro bedo matek. Mane momiyo na wacho ni kopogore gi GSU gi ne nitie kaka sani kaluwore gi notice manyocha neno, quite a number of policemen manyoni Nyatike ka ng'eny gi nyohinyore, kendo jatendgi moro to nyohinyore manyaka wang'e othichore oko. Koro jogi, they may not have the capacity now to handle this issue. Ne dwani mondo oyudie team moro manyalo bedo reinstated Nyatike ka, kata ofis wanogo manyo wang'no, ne dwani mondo yudane kaka igunde mondo ochako oyudie team machielo manyalo kawo ripodegi. Sirikal mamalo dwano wuo gi jopiny gi koro directly mondo nyisgi ni
wabiro ka koro mar kelo kwe. Anyalo paro kinde moko ka achako siasa na mar bedo women rep. Nitie kaka lweny maduong' mar running battles between police gi kijende mane ni Migori town kacha ma jo boda boda team nyaka gi jo taxi ne nitie maduong' sana. Nikech jogi ne neno ni gidwa ng'eyo ni to kijende gi be nigi license mondo gitie ndara ka to be girwakore kaka chik dwaro. To jogi be neno joma nyanyasa gi mamayo gi pesa. Koro ne gisiko ka gigore to gihinyore kamano. An awuon ni nakawo thuolo na madhir the then commissioner mane nitie kanyo gi jodongo mag polise go. Ne waloso bura moro gi kijende gi Maranatha kacha. Mwabedo piny mwago mbaka. Nwakawo thuolo mar lero ni kijende gi gima polise gitimo ni gitimo nango. To kijende jo polise be nwatemo nyiso ni to ka jogi neno kama to utere kaka nikech moko kuomu timo maber, timo gima oluwore gi chik, to moko kuomu be yudore ni mako gi amaka mana mar golo pesa kuomgi to mana kamano. Koro by the end of the day ne wa resolve ni kwe koro nego bedie. Jo maricho duto we timo maricho, gibed jowagi, gibed jo polise gi. And for a long time now, lweny mane ni kind jo boda boda ma Migori town gi polise no en to koro nyocho dwa bedo maonge nyaka moro manyocha waneno ka jotendwa makoro okelo lweny kendo e bus park kacha. Koro aparo ni dialogue nyaka bedie. To kendo gima wawacho ka formalizing activity mar mining matimore Nyatike kani is of urgency. Dialogue no winjo bede kid jomage oningo kel jo national government ka gin gi ranks ginyalo kelo team upogore to luong joma ne nikagi jotelo gi jopiny gi gimoro mwa abuse Kenya ka miluongo ni public participation ja we mondo kad nitie time to ji obed piny mondo ng'ato ka ng'ato mi thuolo mar wacho wach manie chunye. Nikech gima waseneno samoro ka jotendwa moyier timo e wach public participation gigwelo osiepe moko to ji duto gi to kong'eyo ni tang'o madhi nyime kaka sani wach ni oningo kelie jopiny duto. Police awacho kama jo GSU ma pod ni Nyatike go we uru ketho gige jo Nyatike nyoteru kanyo mondo los kwe. To ka koro umbe uchako uketho masinde nyaka tengni mag pi ma jogi tiyogo ka luoko lopgi no tuchi gi gik makamago mano be koro konyiso picha maber. Wan jo miluongo adwana abeda achiel kuomgi abing'e ni an Gen Z wan jo miluongo ni disciplined forces. Koro kendo kunyal dhi kanyo to kae to uchako kelo indiscipline mano koro onge gimudhi timo. To jopiny bende adwana kwa ni ka wadhi nyime wadwoka ne mirima chien mondo wayud kaka wawuoyo wach ema loso gimoro. Mumba wacho ni kar chakruok wache mane nitie to wache momiyo gik moko duto makoro waneno gi obetie. Koro nitie kaka nyaka wawuo nyaka wawinjre ni to wadwa rito kwe ma Nyatike e yo mane mondo ji prosper. To lit na mi adwa na kwa chuthe wang TV ka adwa na ng'e ni to nyithindwa ma udine gi udigi gin koro gichiemo nade. Omiyo kata ka polise gi oyie to gibi gi kowa kata gi nyuka achiel kende mondo atene jok manie udi kagi nikech akia kaka nyalo dhi kanyo kata abidhi goya kata an bende inyalo rwaka mondo atimie some humanitarian work. Thank you very much. Erokamano Nyamera Dorothy. Daer manadok kuma mwesimiwa Pamela owachono ni nyaka koro wayie embrace dialogue. Nyocha waneno kadhi lit mbunge ma Joanna Ng'eno kane ilaro lo nochuno nyaka national government nodhi kacha mana DIG nodhi kacha commissioner mar police nodhi kacha man gitimo dialogue gi jopiny. It is high time ni wawuoyo gi our permanent secretary ma CS Omolo en nyathiwa ochak wuotho we address ji e national TV ochak wuotho dhi Nyatike oluong leaders ma Nyatike te opinion leaders gi elected leaders mondo bed gi jo Nyatike piny gi polisi mondo dialogue obedi. Mae momiyo samoro ng'ato ne nyalo neno ni agoyo mbunge oyo kisabedo jatelo industry mar jopiny ineme ywe lwedo kuomi to wawuoyo gi mwesimiwa Tom Mboyo Dege ni obeda leader owe beda leader ma en leader mar Nairobi obeda leader mar jopiny gimomiyo pod adok kum Ediko Omondi Anyanga Omondi Anyanga no ng'eyo kelo kwe kind jopiny gi police
manyiso ni nolimo polise samodhi kacha to jopiny bedo kelo machiegni mane miyo raia gi polis ne gin gimoro adi. Problem wa ma wan gotie sani ni jatendwa mochung'nwa ma en Mheshimiwa Tom Ombui Odegi oko kawo thuolo mare mar keyo dialogue mar jopiny gi polis odog piny mondo wuo gi jopiny kuchie dok ni o address ji e TV. Erokamano inya Kennedy Odondi. Beno nyach wach ni mogik mana mapiyo kwa tieko. Jesse wacho ni two wrongs don't make a right. En ma adier ni jopiny osetimo marach kuom wang'o ka polis, wagi inyo polise mamoko. To keto ni koro kel polise ma jo ni koro go jopiny, to kendo puro gidak kacha chama livelihood mar jopiny ochung' ok ber. Wakwayo sirikal ni it is high time gidhi mwalo kacha cha mondo okel kwe, to kwe ni nyal kele kama. Mana ayie gi panelist kako se wuoy about kelo leaders kanyakla. Samango ne ka leaders wuok again kech gima duong' machandwa mwalo kanyo en yudo ka MCA nigi jogene joge MCA pengo women leader pengo kia joge governor kamano koro factions go ema nyayo gini. Samango ne ka leaders work together plus the national government leadership especially mar arita kwe modhi ogo buche kachacha ka gin together solution be yudore. To ma kwayo ma ogik akwayo ni PS Omolo mana kaka brother Ken wacho macha gwengwa macha kaluowa mana kaka waneno ka tabu machal kama gibede pinje moko to giwuok ma regional commander be embu wuga ka odhi bed piny dhi medo dhi miyo japiny bedo gi geno moro keche local leadership to setamore. Erokamano ahinya. Luoch O Gilbert ng'isa ka ni nok mar arita Migori ikelo gi immaturity mag jotelo mag Migori kod sub counties mage. Jotelo te maparo ni ok ginyal bedo jotelo ka dhaw onge should all pack and go home. Wacho ni 2027 ratila mar ng'at makwe biro bedo achiel kuom gima wabiro nono kapok wagoyo ombulu ne ng'ato mondo obed MP, governor kata gimoro amora nyaka koro wabed civilized county. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Erokamano ahinya Kennedy Odondi. Erokamano ahinya Dr. Pamela Odhiambo kachiel kod in Beno Nyach kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar bedo koda e twak. Nyakwara Mugejwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodo nyaka gi sani machope giko mar twak maro mokwongo e chenro mar piny. Wageno ni sirikal mamalo kokalo e migawo mar arita biro bedo ka chopo e county mano ma Migori e kar chung' od bura ma Nyatike mar neno ni giketo kwe e yo makare mar mondo mi jo Nyatike omed dak e yo makare. Nyakwara Mugejwang' wakaw yoyo madudo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Odur.